machiegni pacho, ma e odwa. Kan kod geno ni riyo makare odiochieng' ma kawuono niendi en odiochieng' majaber mar tich abich tarik en kanyo 31 dwe mar abiriyo higa mar 2026. Asemolo kendi mar mondo mi ami weche manyien yudendo mar adimba. Nyinge ni Tracy Ouma, arwaki ni machiegni. Ma en kanyo ko jatend migawo machon mano kanyo ko Aisha Jumwa owero chutho ber kod duond buch siasa niendo mar UDA koyango kanyo ko osebedo kanyo koyudo kit kwed kod sand kowuok kanyo endo kuom jatelo madito mantiere kanyo duond buch siasa no koluwore kanyo ko ni sand maket kod mano osebiro kaluwore kanyo kod ler manoketo ni koro en bende ogeto kanyo dhi laro kom mar gavana kaunti niendo ma Kilifi kochopo kanyo higa mar 2027. Osetelo mar duond bura niendo mar Kenya Kwanza ka oyango kanyo eko ni en achiel kuom jogo eko mano chako kanyo eko duond buch siasa niendo mar UDA. Kata kamano onge kod lemo moro amora mar telo. I have stood firmly for democracy because I believe leadership belongs to the people, not to individual, not to powerful interests. Democracy means that every citizen has the right to choose their leaders freely, without fear, intimidation, or manipulation. That principle is sacred, and I will defend it with everything I have. As many of you know, I am one of the founding members of the United Democratic Alliance, UDA. I devoted my energy, my voice, and my commitment to building the party because I believed it would uphold these democratic ideals. Leaving a party you have helped build is never an easy decision. It is painful and it is deeply personal. But there comes a time when every leader must choose between comfort and conviction. For me, the moment is now. It pains me to witness that what I believed are undemocratic actions intended to suppress the legitimate choices and aspirations of the people of Kilifi. Such actions betray the very ideals that inspired many of us to dedicate ourselves to building the party. I cannot remain silent while the voice of my people are ignored. I cannot stand aside while the hopes of an entire county are diminished. I have brought these concerns to the attention of His Excellency, the President and the party leader of the United Democratic Party, UDA, because I believe our democracy must always protect the will of the people. My sincere hope is that justice, fairness, and respect for the people's voice will always prevail. After deep reflection, heartfelt prayer, and countless consultations with the people I serve, I have made one of the most difficult decisions of my political life. From today, Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA. This decision is not an act of anger. It is an act of concern. It is a decision born out of love for Kilifi, faith in its people, and unshakable belief that our county deserves leadership that listens, serves, and delivers. As we move through this transition, Wananchi and the public will play a key role in shaping the next steps. Your voice, your guidance,
and your expectations will inform the direction we take. This movement belongs to you. My fellow residents of Kilifi, I urge you to remain peaceful, united, and hopeful. Let us reject division, embrace one another, and continue this journey with dignity and courage. As your leader, I have chosen to stand with you. I will continue to listen to your voices, defend your democratic choices, and protect your right to determine your own political future without intimidation or interference. Kero mochung kanyo ekoni jochiw thieth kata nurses mapacho kaendi mano kanyo migosi Collins Otieno Ojwang okwede okang' mabor mokalo riwruok mar governors moyango kanyo ekoni osirem winjo yuak kata ng'ur ma nurses mapacho kaendi nitiere godo. Kane oloso yango kanyo eko ni en kaka jatelo ma ochung' kanyo eko ne jochiw thieth go kata nurses pod obiro mana medo siro ng'anyo margi nyaka chop koro governors go eko winj kwayo yuak kod dwaro mabende koro nurses mapacho kaendi nigo. Migosi Collins Ojwang ne loso kanyo eko e mbalariany mar Chuka e kinde mabende ne gidhi kanyo eko e timo romo margi mag weche go mag thieth. I am the president of the National Nurses Association of Kenya. Why nurses? While all other cadres have had successful implementation of their career progression documents. We prepared the career progression documents, previously known as the scheme of service, 4 years ago. But implementation has stalled with the COG. What is really wrong with the COG? Why can't they also give nurses the chance to enjoy their profession like any other professionals? The other cadres have gotten their career progression signed and is being implemented. What beef do they have with the nurses? The nurses have been patient for long. The career progression document has to be approved by the COG. The Public Service Commission has no issue with it. The Ministry of Health has no issue with it. What is it that the COG is having against nurses? While nurses are the ones running their health institutions in level 2, 3, 4, and 5. But they don't want to recognize nurses. We are urging the COG, and if they don't take it, seriously, then this strike will go on and on and on until they are voted out of office. We are just not taking it lightly. We are telling the county government, headed by the governors, to listen to the plea of nurses. It does not pain. That money is not theirs. They should give nurses the rightful cadres where they belong. Nurses have gone to school. Nurses have studied. Nurses have had PhDs. Nurses have had degrees and masters. Why and diplomas? Why is it that they cannot promote nurses? Why is it that they don't recognize the qualifications of nurses? We are not taking this kindly. We want the COG to implement the career progression document and align nurses according to their career and their qualification. Why can't they be reinstated and given their rightful position so that they can go home happily? Why do they have to be sabotaged? Why do they have to be made like they never worked before? We want the 7 of them to be reinstated back on the payroll, be paid their money, and be released if they're going for retirement peacefully and harmoniously as nursing professionals. Finally, we are asking our members that the strike is very much legal, and all nurses are encouraged to participate in this legal strike. We will be there for them, and we have all the mechanisms to make sure that what is rightfully to be given to nurses and belong to them should be. Chima moko mopogore kod mano en kanyo eko ni gavana ma county ma Siaya mano kanyo migosi James Orengo nochopo kanyo eko e nyim komiti mar Senate mar ne duoko penjo e weche go mag mibadhi kaachiel kod chiwo ler ewi ndiko mag jotije kaachiel kod budget ka komiti no bende koro nosundo kanyo eko EACC mondo kas nonro margi ewi wach maket kod manendo mar mibadhi kendo mi mondo koro gichiw report margi nendo mapiyo kaluwore bende ni wach makamano nochopo mesa margi e higa mokalo mano mar 2025. ACC visited the office of the Siaya County Public Service Board to investigate complaints that had been presented to it. During this visit, the ACC office has collected certain original documents relating to recruitment in question to aid their ongoing investigations. As a result, the specific records
requested by the audit team were not physically available at the County Public Service Board at the time of the audit. The County Public Service Board provided the audit team with a formal inventory of documents taken by the ECC dated 24th September 2025 as evidence of handover. The county government and the County Public Service Board have fully cooperated with the ECC investigation and continue to do so. The county remains ready to facilitate access to any records still in its possession or to support the retrieval of records from the ACC where legally permissible to enable the audit process to be concluded satisfactorily. The recruitment of 608 officers was undertaken by the County Public Service Board, which is legally mandated body responsible for the appointment in the County Public Service under Section 59 of the County Government Act. The board followed the prescribed procedures for recruitment, including public advertisement vacancies, shortlisting of candidates, conduct of interviews, and issuance of appointment letters to successful candidates. In the absence of certain original records during the audit, was duly due to their lawful handover to the ECC for investigations. The files are currently with the ECC, and the Annexure 27 is an inventory of documents taken by the ECC dated 24 September 2025. And I just want to say in summary, if this matter is kept in view and fully scrutinized, I think it can be resolved. But the way it looks at the moment with documents not being fully in the hands of the county, it would not be easy for us to establish the audit query. But I can assure the committee that we are on the right side of the law insofar as these recruitments are concerned. Ogai madon butsiasa mano endo mara Freedom and Opportunity Party mano kanyo migosi onyangolo ose malish mokalo attend county ma Kisumu nindi koyango kanyo koni governor ma county ma Kisumu gire Peter Nyang'nyong'o koro ni to biro weyo kanyo kwa PC mar governorship no kani kanyo endo kod gowi ma hao kanyo biliona beach nokto chiko migosi lo kinde mane loso bende na oseyo kanyo ko MCAs mane county ma Kisumu moyango kanyo ni oserem kanyo ko sundo tend county ma Kisumu erango kanyo ko kaka itiyo kanyo kod omenda mosebedo kichiwo ne county no oyango ni poni obiro yiere kaka ker ma pacho kaendi yiero mibiro bago higa mar 2020 to kod 7 biro chono governors duto mathur kaendi mondo koro timne ginonro e mwandu magin go kod kaka giseyudo mwandu go koyango kanyo ko ni ndamo mager mar chik ibiro kawo ne governors go mabende koro biro luware obadho mare no. Nyo en buok maduong' ahinya e kind oganda ka wayudo ni Professor Peter Nyang'nyong'o wacho ni en gi gope mag jo contractors kata jo mosetiyo ni County Assembly machopo bilion 5.9 ma nyo winjo kipenje ni to ma pesa duto mochopo nadi to ka Senate we makonwa jokwegi to ok dine wang'eyo kata ni kara pes Kisumu olal maromo kamano. Ing'eyo na kaka ng'ama osebedo kang'iyo weche mag County Assembly kata kaka ng'at mosebedo kang'iyo weche mag pending bills, daher ma wacho ni jo winjowa ni 7 kuom 10 kata 70% mag pending bills go gin fake, gin gik mag miriambo ma giloso go siepe mag jo county, jo mosiepe mag serikal. Emomiyo ok ne ginyal kelo itemized bills, koro inyalo chuli tichaki duogo moko tich be nokoti. Ng'eny gi king'iyo to ng'ato wacho ni obandho milion kata 20 kata 30 ni noywe chiro, kaka idhi ng'i chiro nyo ywego kinyi odhiambo lil. Mage gik bila moket kanyo go eko miyo gin gik manyaka watamre. Mar ariyo ewi 30 modongo ibo yoro ka gin tije motigi members of the county assemblies ma Kisumu ka. Tiende ni gin gi conflict of interest, emomiyo bende ok ginyal ng'iyo ni to county government tiyo nadi ma ka Senate we makonwa jokwegi to ok dine wang'eyo kata ni kara pes Kisumu olal maromo kamano.
An kako nyango lo kendo kaka jatelo mar FOP. Wawacho kama. Ni kao miwa thuolo ma donje loch. To governors mosetiyo thurwa ka Kenya mangima. Kochakore gi governors mokwongo nyaka governors mabiro chopo kinde momiwa thuolo ma bede lochgo. Wabro hold accountable kendo ng'ato ka ng'ato dhi ting'o msalape kong'iso kama ne pesa lale kane ene telo ma joma nokwalo pesa nyaka duok te. Onge gimibro wachnwa ni tusahau yaliyopita tujenge taifa. Ok wanyal jenga taifa ka pesa to jomoko gero go igi. Maromo kanyo skunde ang'wen mag primar mayudore kanyo e ward ma West Karachuonyo e kaunti mar Homa Bay. Gikone to koro noyudo siro mag kombe mag jopuonjre mag ECD manochiwnegi kowuok kuom riwruok manendo mar Milton Gaya Foundation. Makoro dhi neno kanyo kono keto yot ne jopuonjre matindogo e wechegi mag somo. Siro ma kamago eko ne oting'o kanyo kombe maromo kanyo 160 mano dhi ne sikunde mopogore opogore kama oting'o kanyo endo skunde primar ma Nyasanja, mano mar Gogo, machielo mar Rabuor Koguta e kinde mamoko. Kaka koro jopuonj to nokawo thuolo mar chwero kamano margi ka giyango kanyo ni chenro ma kamano koro biro kelo yot ne jopuonjre matindogo kendo biro miyo gi siso mar dhi nyime kod somo. Madam Jacqueline Ola mar Gogo Eye Center, kendo wagoyo erokamano maduong' kabisa nikech mich mar kombe ma jatendwa CPO miyowa kawuono. Wamor nikech nyithindwa dhi yudo kaka gibet maber ka gindiko kendo gitimo activities mowinjo gitim. Wachiwo erokamano marwa kabisa. Gogo Eye Center ne wantiere gi very few kombe matin kabisa mane ok nyal romo nyithindwa waduto, to nikech omedwa moko wago erokamano. Kae Rachuonyo, the head teacher Nyasanja School. Kawuono adwa goyo erokamano ahinya ne Milton Ogaya Foundation kuom kelona kombe skul ka, kombe 40. Now kombe gi wadhi kete class manyo gerno gi county governments by High Excellency Gladys Wanga. Wakao desks watero to ECD class, but negi jok matiendgi hang malo. With this, apparently we are good to go. Ngani Milton Ogaya Obiero, wabiro kae mana kaka nyocha wasingo ne governor marwa Gladys Nyasuna Wanga ni ondoa kaunda manotim ang'wen mogik, wawacho nwa biro kele kombe ma nyithindo bedie mondo mi nyathi ka betie kom to bede kom moro ma en bende miyo chunye mor gi somo. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro gwedho Nyasanja ECD, wagwedho Rabuor Koguta ECD gi kombe, ne wasechiwo kendo Nyatiri ECD nwachiwe kombe, Gogo bende oseyudo kombe gi ondoa kaunda mane otim ang'wen mogik e ward ka. Koro wan bende kaka stakeholders wadwa ni wachung' kodgi maber kendo wahakikisha ni nyithiwa yudo kombe magibetie, nikech gigi te ok dwawe ni county government mondo tim. Kwa yudo mwanyalo tim as a foundation, we'll also come in and do. Kadhi nyime kanyo koni jokanyo sekta mar somo mano ende kaunti ma Kisumu kotelnegi kanyo endo kod apisa maduong' mochung' kanyo weche mag somo e kaunti no, mano kanyo migosi Bovins Ochieng wajiwo jonyuol kod kuonde somo mag jopuonjre matindo kata ECDE mondo ket maino margi e yango kanyo kowere ma nyithindogo ni godo mondo ne kaka inyalo tegogi ka gi kata ka gitindo mar tiegogi kaka yorno endo mar neno kanyo eko ni gibedo kod mise e nyiso were margi motegno mar konyogi e ngimagi makinye. Ka bende ne gikwayo jonyuol mondo ne kanyo eko ni koro chako nyiso nyithindgi mondo ti kod lony manyasani mano mar AI kaka yorno endo mar konyogi e bedo kod paro maliw kod ng'eyo kanyo eko gigo madwarore e piny Masai niendi. Learning and development starts way back before a child joined primary school. And of course, these opportunities that we create help the child to be able to build their confidence, their creativity, their innovativeness, and they're able to question and critique a number of things. And as a result, they are able to probably cooperate and communicate effectively. And therefore, what we are doing today is nurturing raw talents at the formative stage, which is very critical and fundamental. Therefore, we want to just encourage all partners and parents
including development partners, that we need to actually work this out together, because we need to collaborate. As a community, we need to collaborate with the different partners so that we are able to build a society that is able to probably think and critic and be able to ask a number of things. This creative activity started way back in 2015, and we've always tried to have a theme, different theme, and a nurturing care component. And this financial year, our theme is opportunity for early learning. We are giving these learners opportunity for early learning, and it's not only the ECD learners, but even learners below the age of 3 years. The reason why we are doing this, we want to ensure that when they develop holistically. So today we are here to ensure that the community member, the county government, the executive, and all partners who are so much interested on issues of children, to come and see what children are showcasing, to come and see what the teachers have done to mold these children, to ensure that these children now can reach this time whereby they can have different activity and showcase different things that they do in classroom, and now they are reflecting it through the activities that they are doing. Kalora kanye ko ko lete mag siasa mabende gisa nini ndi okwako komnendo majalup kirma pacho kaendi jawad bura masuna west migosi Peter Masara wajiwo kanye jalup kirma pacho kaendi mano kanye migosi Kithure Kindiki mondo dhi nyime kod timo tije yo makare moko bedo kod luoro mora ni koroni tibiro mae kome majalup ker yiero maduong' michano bago pacho kaendi e higa mar 2020 to kod abiriyo. Kaluwore koda kaliet mabende donjo ne jalup jatend piny moluor Kithure Kindiki, jaod bura masuna West migosi Peter Francis Masara koro to nomedo jiwo jatelono eko ni mondo koro to nyal tiyo tije moko ng'eyo kone koda kakocha ne mar thoth oganda oikore mar yudo chenro mag dongruok mowuok e piny owacho nogo mamalo. Deputy President with Kindiki, that do your work, talk to your people, deliver to the promises made to the people of Kenya, then your position is secured. But we are not sure of your position. There are many Kenyans who are qualified. Many Kenyans, both men and women, who can serve as the Deputy President of the Republic of Kenya. We don't lack such a characters. And then when you are a Deputy President and each and every day, you are talking of people sabotaging you, we are telling you, do your work, talk to your community. We have one country, and that country is called Kenya. Bende kinde sache chiwo od tayo somo kata administration block e sikul nogo makihoro mayudre kar chung'od bura masuna West. Jatalono no yango ni gin kaka duond bura mar ODM giikore mar golo thuon nogo mabende biro bedo jalup jatend piny gin mabende koro to gin koda katheko nogo maromo e yono makare. Kendo no jiwo jatend piny moluor William Ruto mondo be kik chiki ite wuonda mamoko makwani koda kocha ne gionge koda kakwan moromo mano manyalo kelo loch e pacho kaeki. Let nobody intimidate William Ruto that we don't have numbers. If we didn't have numbers sometimes back, many Kenyans have attained the age of majority and they are registering as Kenyans and they are getting their IDs. They are going to vote to replace those rebellious people. Country cannot be governed by people who are bitter because they didn't achieve what they expected. But country is governed by those who have vision, those who can tolerate pressure from the public, those who can be criticized and accept criticism, positive criticism, and change their ways of leadership. Tieko ko yango ni gin kaka tendo ODM ge kore mar chung koda ka jatend piny moluor William Ruto e yiero mare ma higa 2027 mondo mi odoge tielono mar ariyo kaluwore koda ka chenro mag dongruok bende osebedo ka ochwalo e pacho kaeki. Yango ni tend William Ruto osebedo ka nyago lemo gin mabende ok giminyalo gwethore gi chien kata bed nade. Community of ODM, we never voted for William Ruto, but the kind of heart he has shown us, he has given us a lot of development projects in our region to an extent we believe that if we vote him for the second time, this country is going to be one. Those who are advocating for shares, that those who never voted should not be given development yet they pay taxes, are now crying. We want to tell them we are in this government to stay and we are going to form the next government and President William Ruto is going to serve his second term. Or Collins, kalatvlive, County Mamigori. Report no mano losno kod reporter mare County Mamigori Collins Gor bende makoro kele giko mar mi weche manyien inindo maradimba gi elak seche gibedo kanyo kod kinde majaber riti masani